Nyakoro mgajwanga parni mosenindo maneni jatend migao mar somo George Magoha ibiro bede ka itimone kopo mogik kamano kabiro romo ngeso mabiro manochien tarik 11 mar dwe mar 2. Kopogore gi mano atiri nyaka weche matimore e kaunti ma Migori. Jogo mani kod tuo mar kansa ywak ni nengo thiedho kansa ni malo kendo gikwayo piny owacho mar mondo mi ojolgi. Kata kamano jafwambo marwa ma Migori George Juma lero moko kuom okenge mago ma midhiero ma jotuo kansa radogo e ngimagi ka gimanyo thieth ne tuono. Tuo mar kansa pod en midhiero e kaunti ma Migori. Nitiere oganda mathoth ma osewito ngimagi nikech tuoni ka moko bende oseuso mwandugi ka gimanyo thieth. Sami dhi kacha tipenji gik ma in godo e udi. Ipenji ni mama mibiro kan in gang'o? Akoni ato tan gi lweta kamano no kama Nyasaye mokela ka jowadwa. To gikone mama bang' ni nyal kaendi pesa dhiye. Masetiyo go kase lweta en gimoro sing 100,100 kama. Kanza ilikuwa pesa nyingi. Niliuza ng'ombe zangu, vitu zangu zote, nikauza hata shamba. Radiotherapy one session nyalo kawi 4,000. Tidwa ni tim gi like 30 sessions. Korido ka pek kabisa tidwa ni gimiro ni tim kata for 3 months. Kuonde thieth magi nyalo yudo thieth makare bende pod nok kendo miyo jogo modak kod tuoni mar kansa bende koro tiyo kod seche mathoth kaachiel kod omenda ka gimanyo kuondego mag thieth. To sani be uneno kaka piny chalo. Kaka an sani na lare mena gi nyithi sikul. Nyithindo dhi sikul, amba tuo nyithinda ni akare. Kudagi ni nyithi wuothi sikul. Gidhi sikul wa mondo bi oomgi ni dagi otho. Jothurwa mang'eny wayudo ni onge gi NHIF. Ma ioro ng'ato for services they cannot afford. Mar ariyo services are not available around. Koro nyaka giring kuonde maboyo, machuno ni nyaka giti gi transport, nyaka gidhi ginind kuondgo. Moko kuom jogo eko mane ong'eyo chalgi ka tuoni mar kansa pok olandore ahinya e dendgi bende osudo thieth kendo sani koro ngima. Mano thiedha mogik kama koro giwacho ni mama oromo. Koro ajiwo ji ma biro winja kata e TB ka ni gini thiedho. Nilianza matibabu 2017 mpaka sai nikaenda, nilikuwa naenda mpaka wakaniambia sasa umemaliza ukae nyumbani. Ripoti yango ni kaunti ni ma Migori kwan jogo eko mayudo tuoni mar kansa osebedo ka medre ka bende jogo eko mantie kod tuono mar kansa mamako fuku manyuol ema koro ni malo e kaunti ma Migori. Kaka yo mar kedo kod landruok mar tuono mar kansa e kaunti ni ma Migori, migao mar thieth e kaunti ni ka otenre koroge mamoko ochako chenro mar jiwo oganda mondo kowuok oko kendo ng'e chalgi ka otende kod tuoni. If detected early, it can be treated. So we were creating awareness so that our girls can be vaccinated against the HPV. We're encouraging our women between the ages of 25 to 49 to go for screening. We want to make sure there is zero cancer in our Republic of Kenya, in our counties, and we champion this because we know it has taken many lives. It is preventable, it is treatable, and therefore our focus is by 2030 we should be able to say zero cancer among our girls. Tuo mar kansa koro pod en midhiero ka bende oganda bende tuono oseyudo osegomenda mathoth mar manyo kony ka bende jolony wacho ni yo makare mar kedo kod tuoni en ka ng'ato ong'eyo chalne chon kendo dhi e pimo. George Juma, Ramogi TV, Migori.